Kanye kinde makoro piny ngima pod chwalo otegi makuyo bang' tho mar Malkia Elizabeth II, Benson Njege, achiel kuom jodongo mano kedo ne loch mar Kenya kowuok e lwet jowagunda, bende koro yudo rapar kowuok kuom tego mane Malkia Elizabeth II nomiye kapok piny Kenya oyudo loch. Sigand Benson ileronwa kod ripota marwa Judith Omondi. E karo nyango e gweng' ma Kangaru, wuoth terowa nyaka e dala jaduong' Benson Njege. E hike mar 98, Njege pod nyalo wuotho kendo timo achiel ariyo moko e dalane. Benson Njege en achiel kuom jodongo mane okedo ne loch mar piny Kenya koa e lwet jowagunda. E kindene, okoni en owuon ne oneno Malkia Elizabeth II kendo ne gichalo mana mbese. Miyo lipot mar tho mar Malkia Elizabeth II en gino ma omule mokalo. Wakati nilisikia Elizabeth amekufa, na ni kama walikarango kwa sababu mimi nimemupita miaka 2 tu. Kwa hivyo ni walikarango, na mimi namjua ni msichana alikuwa mzuri sana. Pale ya kwanza nilimjua akiwa msichana. E thuolo duto mane jaduong' Njege odak mar kedo ne loch mar Kenya, ne ok ong'eyo ni noyud puoch kuom dhiro oganda e gwenge ma Kirinyaga e kedo ne loch ma pacho kae. Ne otelo e loso bunde mane gitiyogo e kedo. Ma ne omiyo yudo mich koa kuom Malkia Elizabeth II. Mich mane omiyo oketo Elizabeth e chunye kaka miyo ma ogeno kendo ohero. Mimi nakumbuka Malkia Elizabeth kwa sababu mimi nilikuwa mpiganaji wa Mau Mau. Nilijua kutengeneza bunduki. Nilijua kutengeneza nguruneti. Akamwagisha gavana yule alikuwa akiitwa Mberi, yule alikuja kutupa uhuru. Akamwambia anibe mendo kwa sababu hapa Mutiri ndio walikuwa wakitengezewa bunduki. Ndege mane oting'o Malkia Elizabeth II kod Ulaya ywago wuon mare emane jaduong' Njege oneno mogik kapok lipot mar tho ne ochopo ne oganda Tich Ang'wen juma mokalo. Kwa mimi ngitoka Mombasa ngeja hapa kuoa, ngaona ndege ikiwa juu na mimi nilikuwa ndani ya gari la moshi. Mtu mmoja akaniambia hiyo ndege ni ya Elizabeth, anaenda Ulaya kwa sababu baba yake aliaga dunia, yeye anakwenda kupata madaraka ya baba yake. Kata obedo ni wuon Malkia ne onindo, Njege koni Malkia Elizabeth II ne dugo kinde ka kinde, higa achiel bang' ka piny Kenya oseyudo loch mar timo limbe e gwengego ma Kirinyaga, ahinya to e magawa mar Castle Forest, ma okoni ne oger kod wuon Elizabeth, George manen kingi mara 6. Wakati alikwenda kaingia katika madaraka, alikuwa akija kutembea kule Sagana, mkawa yule uliko mlima Kenya unaitwa Sagana. Kutoka hapo alikuwa akija Kirinyaga, mkawa ulikuwa ulijengwa na baba yake unaitwa Kasho. Alikuwa akiitwa King George, na ndiye alikuwa baba wa Elizabeth. Malkia Elizabeth II ne owito ngimane Tich Ang'wen mokalo kendo kare okaw kod wuode makayo mano King Charles III. Judith Omondi, Ramogi TV. Kora mgajwang report mar Judith Omondi terewa yo machoka koro en dakika 20 bang' sa chiel mar odhiambo chendo en daktil kendo wantie